Okang' mar rido chike ne johera mag adhula mayuore tuke mag CHAN Kasarani okelo paro mopogore opogore kind jokanyo, ka moko nene kaka okang' mar rieyo Kenya, bende nene kaka yor keto Kenya ratil motelo ne tuke mag AFCON ma ibiro bagi Kenya gi Uganda gi Tanzania higa mar 2027. Jafwambo marwa James Opondo lero okang' ma sirikal nyaka koro kaw mar duoko e wang'e chenro mabiro luoko nying Kenya e wang' CAF. Bang' johera mag adhula muko ohinga mogeng'o alap ma Moi Stadium Kasarani e kinde mane Kenya rakore gi tim mar Morocco, riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF ogolo koke kendo chiwo kum ne Kenya ma biro mana ndalo machuok to CAF bende siemo Kenya e tugi mokwongo gi tim mar DR Congo. Odiochieng' manyoro tok twak margi CAF nyolando ni johera maromo 27,000 kende ma onyiewo tiko e mbui ema ibiro yienegi donjo e lap chieng' Jumapil e kinde ma Kenya biro rakore gi tim mar Zambia. Fact nine gituro rangach magi yudo thuolo magidonjogo e pap, mano ne en violation achiel kuom chike ma CAF oketo. Mamane emomiyo koro gi wacho ni kara koro mondo gikaw further action. En higni mathoth kapok Kenya obago tuke madongo ka kinde lweny bende osebedo e tuke adhula ma pacho ka. Dibed ni jo Kenya mathoth onge gi ng'eyo mag chike matayo adhula, koso jo Kenya nigi ilo mokalo apima. Mentality en ga ni mpira biro wabiro dhi kata yonge gi otiko to wabiro dhi. Jomoko bende rito jo wanasiasa e gate kanyo endo, seche ma mwanasiasa moro maduong' biro dwa donjo to gimbe ginde gidonjo gi thuon. To mano gima ok nyal timore e competition machalo kamae. Koro kaka jofwambo onego bed ni wang'iso jopiny kata johera mag adhula ni mae en kiwango mopogore. Kopogore gi tuke mag CHAN, Kenya, Uganda kaachiel gi Tanzania bende ochan ni biro bago tuke mag pinje Afrika AFCON higa mar 2027. CHAN obiro kaka penj mar keto pinje adek gi ratil ka koro gigo matimore pacho ka nyalo kelo lokruok e pach CAF. Lodvik Aduda lero ni ka Kenya oko tang' to tuke mag AFCON ginyalo mana neno e viu sasa. Ima rach mogik ni kok watang' to CAF nyalo mayowa hosting rights mag AFCON ma 2027. Imane gima rachie mogik. Aneno ka jo Kenya ok ne mano. Kisomo kata gik ma dhano ndiko, jomoko kwe ni CAF e bwogowa, CAF e timo anadi, chike gi nyaka lo. Kaka jafwambo ting' nitie mar puonjo jopiny chike mag adhula. Kata kamano, jafwambo Boniface Osano lero ni nyaka koro jo Kenya lok pachgi kendo dimbre e kindeni ma CHAN dhi nyime motelo ne tuke mag AFCON higa mar 2027. Nyaka koro waikre, nyaka wabed gi gima wanyalo wacho ni mental shift, ni gimoro maduong' biro. Kaka jofwambo wasebedo iseneno ka ni stadium kata ingi accreditation kukitunde stadium jo tipo inyisi ni jakibed gi media ticket either midhi go e mix zone kata idhi go e press conference. Koro sheria opogore kendo nyiso ni nyaka wa adjust. Sirkal komachielo bende osiem wang'i tok rem kelo kwe e kinde ma johera mag adhula pok odonje pap, ka hero mar obila tiyo gi iro malungo wang' bende ikwedo. CAF ogolo chik ni sirkal nyaka tim chenro mar puonj ne johera mag adhula e kindeni matukegi dhi nyime, to ponono ni girem timo kamano kum mager inyalo tiel ne Kenya. Duoko chien johera mag adhula mabiro donjo e lap chieng' Jumapil neno ka gino mabiro goyo jotugo kibaji. Kata kamano, Boniface Osano to lero ni omenda bende ma osingnegi nyalo miyo Harambee Stars loch. Nyaka gi adapt, nyaka gi adapt ging'eni mashabik ok dhi bir kaka ne gini e game mar Morocco cha. To kendo wach mar pesa manyonge ni apani odonje wi vijendegi kabisa. Fans go, yes. Gibende iluongo gi ni the 12th person, but chutho jotugo biro tugo kaluwore gi instructions ma coach omiyogi kata technical bench omiyogi. Kenya omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe group A gi points 7 bang' tugo tuke adek alo chieng' Jumapil e kind gi tim mar Zambia biro miyogi otiko mar donjo tielo mar quarter finals. Angola nitiere thuolo mar 2 e kinde ma DR Congo nitiere thuolo mar 3. Morocco gi Zambia omako thuolo 2 mogik. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.
Kwae tuke mag CHAN ni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni nitiere